idho malo. Ano ka bende piny motenre kod golo wach mar visa kata oboke mar visa kidwa limo piny moro kata ka pinje moko dwa chope piny mar Kenya. Jatend piny Kenya William Ruto singo kacha ni bro gola visa kendo ok bidwar ni bed kod visa. Nitie paro mawuok motenre kod arita ni nyalo yawo rangach kamano kata kamano jok madonjo nyapo ka jo maundu bende okikore iki. Ere kaka gini bro tiyo? Nitie moko mageng'o tek, but king'iyo sirkal to temo mar loso waluonge ni international relations mondo jogewa oyud oboke mar dhi oko e yo mayot. Nineno ka higa mokadho kapok migosi Uhuru ne giwinjore koro South Africa wadhi adhiya maonge visa. But gigi te jomaundu be nyaka bede. Geng'o jomaundu tek, but mano koro nitiere joma deal godo. Wan kaka joma tiyo matek, ma in go wandi moro midwa timo matek, marwa yom kendo ler. Koro mar jomaundu to wawene officers deal godo. To ang'eni ok yot mondo jomaundu be pond ka dhiyo. Kech aneno ga kata kaka gi handle cases kata umbu neno ga e TV kata jaus njaga mako yot. Koro ang'eni ok bimono chenro akina go dhi mbele mar yawo piny mondo wanyalo tero gigewa. Kamano. Nyiswa ni to ere ikruok mwinjo bed ne riwruoge ma ok mag piny owacho ma be nogolo ng'ur ni konywandgi chenro ni. Ang'o mwinjo bed ni gitimo mondo mi pono ne bura ma kama kama ochako timore pacho ka kata mana piny machielo nikech neno ka ne gin riwruoge mago makanise, riwruoge mag mang'eyo weche go mag alwora kata mago manoya e pinje ma ok ahinya to mago moya e Afrika. Ang'o mwinjo bed ni gitiyo mondo mi riwruok machielo koro bed ni nyalo nywandgi kaka ne gidwaro. Ang'eni chakruok gimoro e matek. Lak kati nyaka rami motuji koko kwerum. Koro nikech mane mokwongo makosa nyaka yud kumowuoke. Koro kwa dhiye mar ariyo ama ma next to makosa gi idhi los gi te. Kendo wan gadieri ni makosa maduong' mogik en ni gini no ruye. To koko ruye to mpangilio biro bet mayom ma ng'ata madwa donje, ng'ata madwa no obede chenro no biro bedo gi thuolo maber. Mong'e ni kalenda osewuok dwe makama wadhi kuma kama. Ka en ng'ama manyo visa oseyudo, ka en ng'ama onge passport obo yudo. En gi humble time, kizungu wacho ni humble time. Koro thuolo komii kata mar higa achiel mar ikruok ok bitami. Kami example, awacho ni wadhi dhi Dubai dwe mar 12. Kaka wawuoyo sani e piny Afrika e piny mangima ng'ata man gi ikruok madhi e romo ma Dubai ang'eno osechako mpangilio. Kech en gima nie kalenda kendo en gima owach chon. Koro mabiro mbele go gin gik mibo wach chon kendo ibo ng'ini to kwadhi wacho weche mag kor lwasi. Ng'awa gini or kambi mane ma contribute motegno mwakete ondam mambele mondo ta weche gi. Kendo bodhi mayom. Ng'ikruok mwaneno gi enena ni koro ma en mokwongo. To mokwongo nyaka bed gi weche. Erokamano. Nyiswa midhiero mosane ahinya to e pacho kae mokwongo gik mabende seche mabende koro kethruok kor lwasi timo.